gik ma jodala wadwa no winji. In as much as Miguna any problems make it, but gik ma Matiang'i did, which were against the law completely. Don't Matiang'i tell you court for contempt of court. So Kawune Matiang'i is another angel, Madwa is or anything. So this is something Madwa Wacho. As a people, Wange ni a government olose for 3 things. Number 12, developing resources or develop resources. Mondo mijo obedi gige mama ben. Number 2, managing resources. Develop resources bedo managed. Eyo machalo nade through accountability, through proper channels. And then number 8, government distribute resources. And ma is the big thing. Mami ana bide studio ka Sharon. Monda wachi ni government could distribute resources at different levels. William Ruto's government, the national level, also distribute resources as per where I come from. And again, I want to be very strict as yasana. Ka oken mar about Nairobi ka and about Omabechwa gi Omasiayawa gi Kisumuwa gi kundewa magoganda wa kumang'eyo ni ka ng'ato onge fee tibiro kwaya. We got kuchok bi kwaya fee. Sama hospital onge thurwa tibiro kwaya private fee mar private hospital. So some other government mar William Ruto ose ensure ni wan gi gik mwadwaro kaka pige ma kuonde mopogore opogore, kaka nderni mitimonwa mag lam, kaka chirni migeronwa madongo dongo, gik mitimonwa gi an sirikandno ema ng'eyo. Ng'ama dwa ng'iyo kaka gimoro timore kuma ok ang'eyo, I don't care. And awacho ka jo awinjo, wadwaro sikunde wan gweng'wa nyithindo osedhi sikul, modong' wadwa manyo kaka dhi sikul, to moko be pod icheko kaka dhi sikul. To ka sirikal owacho ni 96% osedhi sikul, fine, wakia what is the meaning of 96%. Samoro 800 mowachogo is the part of 4%, wakia the total number. Koro nyiso ni members of parliament wabiro dhi cheko nwa with Ogamba, nito 96%, 4% ni madibeno form 800 mowacho ni koso ne was error in reporting. 94% gwenge magwa mag Nyanza wacho ni nyithindo osedhi grade mar 10. Coast gwenge makadhani na chumbina noka wacho ni kwa natamalo 89. Ineno Coast province nyaka ing'eni en gi dynamics meke. Dynamic kendo ni neno ka jo Coast go wacho ni kane gitemo wacho ni 500 shillings semichulo fee in other regions. Giwacho ni gin lack of facilities. Manyiso ni 500 no cannot be their fee. Nyiso ni there are challenges. Asetiyo Lamu East constituency. School is very far and some more challenges nitie mag religious issues be mag ngo nikech ng'eny nyithindgi moko be dhi madrasa schools and what have you. So gin gi their own challenges. But thurwa kuma value education. Wanyalo lando ka kata na gweng'wa kaka Karachuonyo for example, adwa lando ilo jowa ma wan go gi capacity matero nyithindo moko morem school ginyiswa gi wane kaka watimo nikech day schools magwa sani fee en siling 12,500 kende kaka moko nwachulo ne 5,500 nyiso ni wachieg tieko nus. We can even pay again because utudorigo jomage no wan gi jowa mwamanyo godo resources and we are helping because the most important thing, sometimes government is overwhelmed and there are private people man gi pesa mar willing to help. We only need to structure. Scholarships wantiere godo, wantiere kuda bursaries. Kidin ka gidien. Governor nyaka MCA ntiere kodo. Samo woni MCA bursary mare no chungi, governor bursary mare no chungi. But scholarships ne biro on the lines mag bursary go. And you scholarships mag governors will be no chungi. So you know governor is curtailed sani on matters secondary and tertiary education ma oginyal temo much. But we have to look at solutions. Makarani naka president no wacho ni no, we have to return. You come mistake not more margolo bursaries from governors because governors need a lot of role in that. MCA is the local person. Member of Parliament is in Nairobi. MCA emanigi peke ground to MCA no time bursary this time. So MPs were, and I have to congratulate a few MPs. Kaka Boyd is doing a very big. We have to point out. Yeah. And even our area MP now could distribute bursaries and you are going to get the forms next year. Adepo, yeah, now could distribute bursaries. And now onge gi samangaro timugi mama ber. Wawacho gi Kiswahili and Jack Swahili kabisa. Wani mgala muwe na haki umpe. Inya lokier gingato basamoro haki nete me. But the truth madwako nikatieko in that point. Any
okadwa ni ichalo gima okadwa duokore gi wuoyi matin ni, but nitiere some things iwacho no appear a show for the first time, so nitiere some things ma wasiga discuss in wasechandre kodi gi gigi several years ka wabiro ka kwa discuss sama loko ka chenjo ma to an ga gi reasons ga miyudo ni are making sense nikech nan kaka janon siasa openja wach Gladys for example na penjo Gladys good questions to nineno ka e mbui na no gik manyocha inyisa ni onge no ninyisa ga ni yathungi an mago gik mana challenge ga go Gladys donge to kana dhi ma wawak kode no mia na dhi hospital na dhi kandiege level for hospital adier na storm into odia ayudo yedhe so nitiere gik moko nitiere no just a minute Sharon nitiere gik moko makata ko wacho ni na pingo yes na penjo Gladys important questions to kana dhi ayudo those answers ka dhi ayudo development ayudo ni okay county government ok nigi pesa mang'eny manyalo loso go gik madongo kaka ma national government timo but kidhi tiyudo high classrooms na no tera neno adhi aneno health centers aneno gigi so alum minyalo medo mana minyalo medo kapok ko yuma te Sharon mondo mi awach kama 1.1 million kata jopuonjre milion 1.1 ema notimo penj mar grade 10 koro nikech wantie gi jomok tim research makoro wuodi ka ni 800 and 4% of 100%. No, owacho ni 800,000 students poko the school. 800 mano gima ni e Daily Nation. No.